wakili owacho nwadhi e Supreme Court. Ng'amo kohero kwe ok dodhi e court. To gimoro be giwacho niya, ni joluo osetho mang'eny. Outa dine wagombo neno ka jowa mothogi dino uchung kodgi. Aneno ka ne udhi ka chief. Mamano be atimo mos. To ka chief dala mowang' gi jok motho moingo 30 gi jok matuo. Mane ma peka ahinya Outa. Chief pon ngima chamo kuon nyaka bede ode. Joma nyu nego go to koro tho ok nyal chiel kendo. Tigen nyaka sani bende wang'ini migo mochung'ne weche mag arita kwe bende pok giyango ni ji adi ma bende notho e ng'anyo ma bende giwacho mano obila achiel kende jomotho kaka jopiny ng'e jomotho pod dhi mbele nikech nitie jomoringo modhi mohinyore ma samoro ni kuonde mamoko pod wadhi to kendo wanyiso gandawa ni migawo mochung'ne weche mag arita biro bedo kamiyo report ma kamano. Kendo wanyiso gandawa kama wantie ni jotendwa mantie kochakore gi MCS kata wabunge kata ji te ni mondo gine ni jok man kuonde magirito mohinyore kata motho gikel lisgo mondo wang'e mondo yang gi. Adwa kendo jiwo kendo puoyo telo mar Azimio e yo achiel. Kanyo ng'anyo dhi mbele ineno ko mak nyithindwa mang'eny. Nyithindwa mano maki mang'eny. Azimio setemo makata bells manyiketo gi jomok nyal ni itemo mater lwedo machulnegi kendo konyruok mopogore opogore. Yes. Koko mano okinyembe na winje pachi nitiere paro kama bende senator machon kelo Outa. Wapenja wakili penjo mabende ni penjo Outa. Kaluwore kod kaka itayo ng'anyo maket kod magi. Wacho ni Raila Odinga osebedo katayo ng'anyo gi kind thuolo malach. Nang' mini kiko wene ng'at machielo ta. To penjo na bende abiro ka penjo ni jatende kweth mapingo piny owacho tena. Nikech mane penjo maduong' okinya. Koro kar jiwo statement ma